Injinia bro chako kodi kaendi. Nwago kwano seche mane wawuoyo kaendi. Wayudo ni atamalo 7.7 ji 1,090 osewito ngimagi higa mar 2024. To higa mar 2023 ne gin ji 1,012. Mano nikech ang'o? Kamana inya aparo ni mokwongo watimo mos kuom jogo moselalo ngimagi e yore mag apaya. To kuom penjo ang'o momiyo medruok osebedo kuom jogo malalo ngimagi e apaya. Adieri e dwe ma wantiere mar adek ni wasebedo kod masiche mag apaya modwa medore ahinya. Kendo nonro kwanono gimomiyo ajali gi timore kata masiche gi timore nyadi mathoth kwang'iyo ajali kotimore nitiere factors mang'eny moluwo ni causal factors mamiyo ajali timore. Samoro ken mana gimoro achiel mokele ni giluwo mokwongo wang'iyo kaka gari bende en kare maluongo ni roadworthiness of a vehicle. Nitie gima wachako wang'iyo maluongo ni infrastructure kaka apaya kaka gi furniture mag wang'ayo. Samoro wang'ayo go kona, samoro markings, signages, mago bende wang'iyo. Kaeto wachako wang'iyo gik machalo mamoko maluongo ni driver behavior. Kaka joriembo, Kit joriembo ka gin e wang'ayori. Mang'eny kuom masiche mag apaya ma osetimore e ndaloni ng'eny gi gin kuom kit joriembo. Kit joriembe marach. Mang'eny. Nikech ibiro yudo ka samoro ng'ato dwa kadho jomoko to ok ong'i. Okadho akadha gi wang' teko mok ong'iyo chike mag apaya ni to en continuous yellow line koso bende ong'iyo kocha samoro gari moro biro to samoro kanyo bende en kar kona to en odhi adhiya gi tok moruodho kendo okadho akadha odwa mana nokadh geche mamoko gi thuon. Koro e yo machiek medruok mar masiche mag apaya osebiro ok nikech ang'o to nikech maduong' ahinya en kido mar joriembo kata jotigi wang'ayo. Well, kila ne owuoro tet